OIMORE nyakoram gajuang warwa kiechendo ni mar OIMORE ka en sadek marutieno tarika par kod 9 dwe mar adek 2023. Wan gima thoth ahinya nyakoram Ramogi mwai kuniko kalo Ramogi TV weche manyien mag OIMORE kotendo gi weche mag siasa, weche mag somo kaachiel kod mamoko bende ma jopiny go embaka ahinya kotendo gi chenro makoro kweth mar Azimio negodo mar bago ng'anyo dichieng' machieng'. Mana seche machuok kende bati to kwethno mar Azimio bago ng'anyo maratipo e kaunti ma Nairobi en ng'anyo bende koro paro osewuok e opogore opogore. Ka jatend piny Kenya William Ruto to singo chiwo arita makare ne mwandu jo Kenya na jong'ayo bende dipo ni dwaro ni mondo keth chik e ng'anyo makamano. Ma bende timore kinde mogai mar Azimio Raila Odinga wacho ni ng'anyo ni en mar kelo lokruok ne ngima ma sani koro koni tek mokalo ne oganda jo Kenya gi kinde. E kaunti ma Kisumu nyakoram gajuang paro no opogore kantiere kweth masiro ng'anyo gi mano ma bende ok sir ng'anyo ka bende ne gigwandore e chunywa ma Kisumu kendo ni mano e chenro ni mar OIMORE. Nyakoram Ramogi walidho ni alidha moko magi to kod mathoth ahinya. Mokwongo wayudo ni thund weche. It is not possible. And it will not happen. Mr. Raila Odinga has no reason whatsoever to terrorize the country. Raila Odinga omako chung' ni ng'anyo mar Azimio nyaka ka jot ma jatend piny pod nitie ka jatend piny toko ni obila oikore mar kedo gi joketh chik. Both of them do not meet the thresholds of the law and therefore the requests were declined. Obila ma Nairobi okwero ng'anyo mar Azimio kod mar jo ohala ma Nairobi wera ni jobag ng'anyo ok ochopo dwaro mar chik. Nyocha serikal wang'ado wa NSSF silingo 200 sani ong'ado 1,180 inwang'o no koro wahinyre. Kwa hivyo wanonyiso Ruto ni katicho tame to opak and go. Jo Kenya mayuto gi ni piny omedo chwalo ywak wi pek mar ngima mamono gi yudo gigo ma ochuno e ngimagi. Machiegni nyakoram Ramogi nyalo tudore kodwa namba 3600 mano namba marwa mar ote machuok. Facebook bende weche ge yuda achiel kachiel nikech wan live kaachiel kod Twitter gi YouTube. Twitter handle marwa en @RamogiTVKE. Jaloko marwa kuom thuolo duto te nyakoram Ramogi luongo ni Belinda Adhiambo. Nyinga en George Bati. Machiegni warwa kinyakoram gajuang nyinga Lydia Okeo. Chao gi mago motende kod arita mapachoka kama komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei owacho ni ng'anyo mar Azimio chano bago kiny odhi ataro mar chike mapachoka. Bungei wacho ni jo Azimio nyochwalo ne giandika chuny otieno manyiso ni gichano ng'anyo wuok tich. Gino ma wacho ni odhi ataro mar chik madwaro ni obila owinjo bed ni miyo wach ndalo 3 motelo ni odiechieng' ng'anyo. Jatend migao mar arita mapachoka Kithure Kindiki to e ote mare okoni obila biro chiwo arita ne jo Kenya gi mwandugi e kinde ng'anyo makamago. Kindiki osiemo jobag ng'anyo ni kik tem rocho ratiro mag jo Kenya mamoko. Seche manok motelo ne ng'anyo mochan kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya e boma ma Nairobi, piny owacho golo siem mager ni ng'ata motemo dhi ataro mar chik biro mote bade. Kokalo andika moyiedhi, jatend migao mar arita Kithure Kindiki olero ni piny owacho yango chik namba 37 moyiene oganda ng'anyo kendo chokore gi kwe ka gichwalo ng'ur margi. Kata kamano oluwo ni ok gibi yie mondo roch ratich oganda mamoko e yo moro amora. Kindiki bendo koni onge ng'ato ma ibiro yiene ketho mwandu mar jomoko ka osingo ni obila osemi chik mar tiyo gi yore duto mag chike rito ngima kod mwandu mag jopiny. Kokalo andikano, piny owacho ogolo siem ne ng'ata ma biro ketho chik ni biro rakruok kode maonge dewo wang'. Kosingo arita ne kuonde ma idewe pachoka, Kindiki oluwo ni obila dhi chiwo arita ne kuonde duto ma idewo kaka chik dwaro, kendo ni obila nyaka mi thuolo mar timo tijgi mar rito jopiny. E wi lendo mane kweth mar Azimio golo ni wuok tich en odiechieng' mar yweyo, Kindiki okoni wuok tich tarik 20 dwe mar adek en odiechieng' tich, kendo jiwo jopiny mondo dhi nyime kod tijegi kaka pile maonge luoro moro amora, kosingo ni piny owacho oketo lai mopuch mar neno ni arita ni kare. Ogolo siem ne ng'ata ma biro siayo oganda kata dhi ataro mar chik ni nyong'ong' mar piny owacho ket kuomgi
kendo ni bad piny owacho marabora biro makogi. Magi timore kinde ma komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei to wacho ni ng'anyo ma Azimio chano timo en ataro mar chik. Ma bende chung' mar obila ewi kweth machielo mag johala ma bende ne ochano mar bago ng'anyo odiechieng' onogo. Bungei wacho ni Azimio ne ochwalonegi lipot mar bago ng'anyo ngeso gotieno ataro mar chik madwaro ni lipot makamano chwal ndalo 3 motelo ni odiechieng' ng'anyo. We are in receipt of 2 requests that came late yesterday and today in the morning. One from Azimio La Umoja, one Kenya, and one from businessmen Nairobi community. But for the public interest, I just want to inform you that both of them do not meet the thresholds of the law, and therefore their requests were declined. If it is an illegal procession, it shall be made by the parameters of law. That is very clear. 2, State House is a protected area. There will be no roads closed. There are no roads closed. The whole roads will be operational. E kinde ni makoro siasa mar ng'anyo chwakore pachoka, geno mar jopiny ni winjruok biro bedo e kind jotelo mondo ngima odhi nyime kaka pile maonge ng'ikruok moro amora. Wadhiani nyime nyakwara mogogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga oramone ng'anyo mar Azimio e buore Nairobi chieng' wuok tich biro dhi nyime kendo kwayo jopiny mondo mi owuog oko karombgi. E twak mare kod Ramogi TV, Raila oyango ng'anyo margi ne obro chakore chuny boma maduong' ma Nairobi nyaka kar jot maduong' ma jatend piny Kenya. Chris Owino noluwo wachni kendo miyo lipoti machalo kama. Ataro kod weche mane owacho chieng' ngeso, ogai mar Azimio Raila Odinga onyonore ni ng'anyo mar Azimio chieng' wuok tich biro chakore e chuny boma ni maduong' ma Nairobi nyaka kar jot maduong' ma jatend piny State House. Koro jokanyanam ka kiny wase chokre e chuny boma ma Nairobi to bang'e no kiny na wuothi ka wadhi ko chiko ot maduong' mar dak mar jotelo iluongo ni State House mondo wadhi wadwar loch marwa. E twak mare kod Ramogi TV, Raila owacho ni ng'anyo mar Azimio nyaka dhi nyime bang' jatend piny Dr. William Ruto dino itene dwaro mane gimiye bwo ndalo 14 kendo kwayo jopiny mondo wuog oko karombgi mar timo ng'anyo. Omiyo kiny wuok oko te mondo wadhi wanyis jopiny mangima ni jo Kenya ko yie gi gima dhi nyime e Kenya ka. Jopiny ko yie gi gima dhi nyime kendo mondo jopiny ne ni ok ni jokanyanam kende ogendri ma Kenya mang'eny ma ok dwaro loch mar Bwana Ruto. Kiny iwuog oko wuotho to donjo e town nyaka chuny town tir to kwa chopo kanyo ni to biro nyiso gik kaka wadwaro wuotho. Moko kuom dwaro mane Azimio chwalo ne jatend piny ne en duoko piny nengo ngima, chungo chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC kaachiel gi yawo server mar IEBC kaka yo mar ng'eyo adiera ewi duoko mag yiero mar tend piny e kind weche mamoko. Gimiluongo ni Electoral Commission IEBC ochalo kaka jarifari ma go firimbi ka timbe gocho. To rifari ok ber ka tim achiel kende ma yiero. Nyaka ji bed piny ma ji winjre. Ni wase wacho ni ok oyie gi yo ma Bwana Ruto dwaro loso go IEBC. Otamre odhi nyime. Sani koro osetieko dweche 6 nyaka nyocha Bwana Ruto donje loch. Nyaka donje loch no gik mang'eny mosekethre thurwa ka. Nengo mar ngima osedhi malo. Jo Kenya mang'eny sani chandre nikech gik mang'eny ma ji tiyogo nengo gi ni malo. Kod obed mogo, kod obed sukari, kod obed mafuta mar tedo. Raila bang'e to ne oriwore kod jotend Azimio mamoko e alam mar giko odire e gwenge mag Rongai kama ne olero ni Azimio osendiko ne ogai mar obila Jafet Kome ewi ng'anyo margi ma chieng' wuok tich. Bwana Oparanya aliandikia barua Inspector General ya Police akamwambia kwamba siku ya Jumatatu tarehe 20 Kenya zote watu watafanya maandamano. Ne omedo wacho ni kaluwore kod pen chik manyien mar 2010 obila onge kod teko mar tamo ng'ato timo ng'anyo. Katiba mpya haitaji ruhusa ya polisi. Mtaki ufanye kinaitwa notification sasa. Atamfanya tu.
Kesho mtu asikutishe. Kesho hakuna kutisha mtu sawa. Wache makamano bende osir lwedo kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi mar na Kenya Martha Karua ma aloso e alam machielo e bore Nairobi mane olero ni jopiny gi ratiro matimo ng'anyo mamuol. For the first time in our country, maandamano imeandikwa kwa katiba. Hii si wakati wa Moi ile tulikuwa tunachapwa na viboko. Kalonzo olero ni piny owacho chano tiyo kod obila e mucho tule kinde ng'anyo mag Azimio ka bende onyiero jogo mosebedo ka wuondo jopiny ni en oko e piny Australia ka oyango ni obiro chopo e ng'anyo machieng' wuok tich. But we also sure kwamba wale ambao kwa mfano walikuwa nasema Kalonzo ameenda Australia, Kalonzo ameenda wapi, they are panicked. We know they are planning kuleta watu wengine wa askari police in uniform. Waje pamoja uingiliane na sisi pale, alafu walete furugu. We know all that. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapodwa gomo na tache mag motendre kod ng'anyo mag Azimio nyakor Mogajwang, jatend piny Kenya William Ruto osingo ni obila oseikore mar rakore gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kadipone gi ketho kwe mapacho ka kokalo kuom ng'anyo mag chano bago kiny. Ruto ramo ni Raila Odinga ne nitie kinde mane uchumi kethore kokalo e lwet telo mokalo ma ok owinjore oting' duonde gi thuoloni. En nyasi mar lamo manotero jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Nandi kuom thuolo mokwongo nyaka ne okaw tend piny Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni Raila Odinga gi Lange onge gi wach motegno machuno ni nyaka gi bag ng'anyo e pacho ka. Komedo ni atua ma Odinga pango kao en mana mar ketho mwandu jo Kenya. Mimi nataka niwaulize maaskofu, haya mambo ya maandamano yini mtaomba Mungu, sisi tutapambana na hawa. Rafiki yangu Bwana Odinga hana sababu yoyote ya kutupiganisha, kuleta maandamano, kuleta fujo, kuleta vita. Hana sababu yoyote. Ruto osingorito mwandu jo Kenya kotiyo kod obila mowacho ni oseikore makare ka bende okwero Odinga mondo we olokoyo kuom oganda jo Kenya wera ni ong'eyo maler ni en owuon nokonyo ketho chumi mathurka. The cost of living, which because of his actions is the reason why Kenya today is hungry. We will not allow you. You have terrorized the people of Nyanza with violence, chaos, and anarchy. You now want to extend to terrorize the people of Kenya. Ruto nyiso yie mare mar loso chumi mar piny Kenya maonge ologope pinje maoko kotiyo kod osuru makoro singo ne ji duto nyaka chul mar bero thurka. He is telling us that he wants to decide who will appoint the IEBC. He doesn't want the law. He doesn't want the constitution. He doesn't want the law society of Kenya to appoint people. He doesn't want religious leaders to appoint people. He doesn't want PSC. He doesn't want Parliamentary Service Commission. He doesn't want political parties to decide. He wants to decide himself against the Constitution and with no law. That is anarchy. I feel very sad, Your Excellency, when your predecessor, President Uhuru Kenyatta, anasponsor mambo kama haya. Why do I feel very sad as a cabinet secretary now? It's because, Your Excellency, he knows the problems he left with us. To sort out a bill of 900 billion, to raise money to make sure that the economy can support the road projects and many other projects, requires a peaceful environment. Ruto singo chalo dongruok e kaunti ma Nandi koting'o gero pautuke, chiwo mbolea kod kothe ne jopur, gero kuonde thieth to gi mamoko. Ramogi weche mag ng'anyo kaachiel kod kaka inyalo ket piny Kenya ring makare omako chuny oganda mathoth. Jotelo mag dinde mowuok e gwenge mopogore opogore wuok oko mar kwedo ng'anyo mag johera mar Azimio la Umoja One Kenya magichano bago odiechieng' makiny. Bishop Philip Anyolo manosomo report mar riwruok mar din jokopere e piny Kenya kwa jatend piny Kenya William Ruto kwa jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mondo mi omany yore mamoko mago mag loso weche ma okwako piny Kenya ma ok gibago ng'anyo. Kaka Judith Mondi lero, jodolo mamoko bende osiro chung' makamano. Giseche matin kende to oganda jo Azimio chako ng'anyo margi mar kwedo sirkand William Ruto.
Jodolo mag din mopogore opogore owuok oko mar jiwo jatend piny Kenya kod jatend Azimio la Umoja mondo mi obed piny mar twak ka oponi giduto gidwaro ber ne piny Kenya. Katika familia moja. Kane otwake lamo makawuone kar dak Mathika, Bishop mar din Kopere Philip Anyolo ogolo andika mane giriwie paro kaka jodolo mag din Kopere kama duong'e andika mar gito en ni jotelo ariyo gi obed piny mar loso gigo magiparo ni kelo gwenyruok e kindgi. We as Kenyan citizens are faced by many or by way too many problems as a country, majorly famine and hunger and cost of high living. We as a country must decide that we are not going back to that slippery path that leads to violence. Our leaders, let us sit down together as Kenyans. Let us reason together. We cannot allow our country to recede into disaster. Bende kaunti Manandi, jodolo moko koni pod en chon mondo mi Raila ose sirkand Ruto kuom nengo mar gik moko ka gikwayo Raila mondo med sirkand Kenya Kwanza thuolo mar bero weche magidwaro ni mondo olosi. We, the judge in Nandi and the community, call upon the opposition leader, the Right Honorable Raila Odinga, and the team of Azimio One Kenya to allow the Kenya Kwanza government a grace period to settle down and for it to take off from the runway before charging her harshly. Niulize mzee mwenzangu, Raila ni mtu ya raika yangu? Hawa vijana sasa weko kwa uongozi ni watoto wetu. Nataka niombe kwa unyenyekevu awachie nafasi watoto wetu waongoze nchi. Tunataka amani katika nchi. Hatutaki chuki. Tunataka amani na upendo. E kaunti ma Kisumu, kanisa mar Deliverance ka hotel ne giko jadolo margi Jasper Mose okoni kweth mar rowere matindo kik ti kod thuolo mar ng'anyo e ketho mwandu mag ji kod mago mag piny owacho ka okoni mago biro duoko Kenya chien. We join the rest of the clergy to ask the two leaders, that is President William Ruto and the Honorable Raila Amolo Odinga, to have a dialogue as opposed to street demos that will remind the youth and all energetic Kenyans not to forget what we have achieved in terms of infrastructural development in our respective regions, and so, as such, refuse the agitation to compromise the state and nature of our own resources. Kwayo machal kod magi biro e kinde ma Azimio to ramo ni ng'anyo dhi nyime chakre sa 12 mar wuok tich. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi nyime nyako Ramogi mana weche motende gi ng'anyo Kisumu. Ng'anyo mar kweth mar kwedo ng'anyo mar jo Azimio norochore apoya nono bang' kweth machielo masiro ng'anyo mar jo Azimio norado kodgi ka gidhi nyime gi ng'anyo margi. Kweth makwedo ng'anyo mar jo Azimio no biro kanyakla mar kwedo ng'anyo mobagi odiochieng'no makiny. Kata kamano ng'anyono ne ogore e Luanda bang' kweth machielo keyogi. Mana ka jafom marwa James Okoth lero, ng'anyo machielo bende no obagi e kaunti ma Homa Bay na ikruok ne mano ma ichano bag odiochieng'no makiny. Oganda mochung' ataro gi kwayo jo Azimio mar dhi ng'anyo ne owuok kar rombgi ka giting'o oboke mag ote kwe kendo ng'anyo ka gikwedo kweth jo Azimio machano ng'anyo odiechieng' makiny e chuny boma ma Nairobi. Akwayo joma thindo mapon nono ni kindwa idho mtoka ka dhi Nairobi. Nyaka ung'e maber ni Nairobi ni wasega dhi. Oganda mang'eny dhiga to donga Nairobi. Moko tho, moko transport onge. Nikech sami dhi to yot, sami duogo to tek. Kata kamano, ng'anyono ne orochore bang' kweth machielo masiro ng'anyo mag Azimio rakore kodgi e apaya ma ochomo tesind nyamburko ma Kisumu. Tunaharibu leo! Hawezi kucheza na Raila Amolo Odinga bwana. Raila ndio kiongozi mwenye tulichagua.
Kechinego kongo ket pinyo bet maber mondi mondo obed gi kwe. Akwayo jitemo ndo chungira ila Kenya wadhi State House. Mano kende. Onge wach machielo. Kapo ni in ng'ata mano yier gi chama mar ODM. To kata ka in ng'ata mano chung gi chama mar ODM. Ok inyal wuotho gi Raila Odinga. When Raila no mos. Nekech nyaka sani Raila ne baba mwinjo. Kendo nyisi ni Kisumu County kaeri. My point of argument Raila bagen godo. Wan jo Kisumu wachungi Raila. Ober ora. Liet e kind kwethgo ne oywayo obila mabende ne oko ni romo mag ng'anyo nyaka tim mana kalore gi dwaro mar chik. Hiyo procession ya peaceful demonstration, they did not notify the police. Hawa watu wameingia na kuingia kwa street. So tunaomba next time it is good to notify the OCS. So from there we can arrange for security. Kuwa provoked haitaleta maneno mzuri. So tunaomba wananchi wawe watulivu na tunaomba tena wawe watulivu. Hatutaki maneno mingi. E sub-county Mandhewa, e county ma Homa Bay, moko kuom jopiny ne owuok oko motelo ne ng'anyo makiny kendo ywago pek mar ngima ka ginyiso sir makende ne kweth jo Azimio. Sirikal matiyo to ji hinyore. Jopiny yore ga dieri. Bechunga ni malo. Mo ni malo. Ngima dhi malo moyo school fees ni malo. Ngima temara yetiyogo. Oheo raia. Wadwaro ni mondo yaunwa sava mondo wang'eni to baba normal nang'o. Wan kaka mine Mandhiwa wadenyo. Kendo kwanyal denyo kama to Ruto to karore ofis. Wasiro maandamano mar kwe. Kendo wan bang' baba. Wan wasiro maandamano motel kendo luongi gi jakom Raila Amolo Odinga. Nekech ngima matek tweta ne dhako man piny nyaka dhako muti. Pogruok mar paro e kind oganda kalure gi ng'anyo michano bagi gi tend Azimio en gino makoro onyiedhore ayanga ka koro tend arita kwe to golo siem ni jobag ng'anyo ma ok omi puoth makamano. Kata kamano, moko kuomgi pod ong'ado motegno e chunygi ni nyaka gidhi nyime gi kwedo tend sirikal kalure gi pek mar ngima. James Okoth, Ramogi TV. Kwaya kaunti ma Kisumu nyakora mgaji wang'ie pat johala kotende kod ng'anyo makama. Luoro medo kwako johala ma Nairobi kaluore kod ng'anyo mobagi kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance chieng' wuok tich. Mana kaka Edwin Okoth leronwa singo ma osechiwne gi piny owacho ni arita kwe biro bedo makare. Pod weyo moko kuomgi kod kibaji ni ginyalo yepo to jonyiewo ok bi yudore ka ng'anyo dhi nyime. Jumapil ndalo achiel kende to ng'anyo ma obagi kod jotend riwruok siasa mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance chakore. Luoro mako johala kendo yegi oludogi. Magi goyo ng'wech nyaka tesendo bila mane boma ma Nairobi. Ywak margi sisi tumefeel biashara zetu ziko threatened kwa sababu biashara zetu ndio maisha yetu. Kwa sababu za leo unaona mtu anaongea anasema kesho kesho biashara hazita operate, ati gari ikipatikana kwa barabara tena gari ati kesho ni holiday. So sisi tunajua pia wako na haki yao ya kudemonstrate. Lakini pia sisi tulikuwa tumekuja hapa ili tupatiwe permit ya peaceful demonstration ili tujue vile sisi wenyewe tutaweza kulinda biashara zetu. Igelo dorani bedo ni thoth oganda nyalo bet kod luoro mar bire chuny boma. Ohala ok nyal bet maber. Kendo kata rita kwe ma isingonegi nyalo rem magi yud lal. Kuna watu ambao wamepangwa tayari wanatakana kuletwa hapa Nairobi. Nasikia wako kwenye mabasi. Mtu ametoka mahali kama Muhoroni, mtu ametoka mahali kama Kiambaa, mtu ametoka Bondo, mtu ametoka Mombasa, analetwa Nairobi. Hana habari hata Tomboya ni wapi. Hana habari Mwindi Mbingu ni wapi. Hana habari hata Taveta Road ni wapi. Na amefika hapa anakuja hapa kututolea nguo aanze kuharibu biashara. Sisi tunataka kusema ya kwamba tumekataa mambo kama hayo. Kwa sababu ukileta demonstration hapa, matatu zinakuja hapa, biashara zimesimamishwa, wachuuzi wako, wale wanauza wako, wale wananunua wako, tutafanya namna gani? Na tujalipa hizi vitu zote ambazo tunasema. Obila kata kamano ne okomiyo johala go thuolo mar timo ng'anyo. Mane gin bende gichano bet gode dier boma. Ka omed mana singne gini arita biro bet makare. Buoke kind johala koro kelo ranyisi manyien mar pek ma ng'anyo ma wuok tich nyalo bet gode ochumi masane yulo kendo ngima medo bet matek. Waterbus mating'o jowuoth kind Kisumu kod Kendu Bay oselando ni gin ok gibi tiyo chieng' wuok tich. E milome manogol kod tend kambi mar Waterbus no ne giwacho ni ok gin kod adier gi arita mantiere chieng' wuok tich.
Weg nyamburko mag 4NTE mating'o jowuoth kowuok Nakuru, Nyeri, Eldoret, Isiolo e kind gwenge mamoko. Koro kwayo jotelo mondo many yore mamoko mag keto winjruok makare kindgi. Wakati maandamano iko, ujue hakuna mtu atatoka nyumbani, hakuna mtu atatembea, na hiyo inaathiri biashara yetu na maisha yetu kwa jumla. Kwa hivyo sisi tunakataa, tunaomba wenye wanataka kuandamana waende waongee na serikali, waelewane chenye wanataka. Lakini sisi tunataka amani na biashara Kenya. Kuna matatu ya 4NT. Hata kama ni kukodishwa itakodishwa, itapeleka watu kwa maandamano Nairobi. Hiyo tumekubaliana. Hii ni wanasiasa. Najua hii ni mambo ingine hii. Sisi ni watu wa biashara, wanasiasa nao wangetafuta mambo ya kusikizana bila kutuhusisha. Kwa sababu sasa hivi wanaanza maandamano, wale watu wanaumia ni sisi wenye biashara. Ukiona ile magari yao itaumizwa, wale watu watakataa kwenda ni wale watu tunahudumia. Lakini wao kwa sababu wako na magari wao watatembea kama kawaida. Katabeni arita nyalo bet makare chieng' wuok tich. Luoro ma johala ni godo koro nyalo rocho ohala, kama oganda bende nyalo ywayo ng'ich ma ok gidhi e chuny boma. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Jaod bura ma Suba South Karoli Omondi onyiso duond bura mar ODM mondo mi owe sando jood bura mar Maboro mag duond bura no mayande ne otimo limbe e kar jot mar jatend piny Kenya. Karoli wacho ni jood bura mamoko moinga 18 mawuok e gwenge ma Kaluo bende osetimo limbe ne jatend piny Kenya e yor apanda kendo opok ji olose kata matin. Owacho ni jood bura gi osebedo ka pondo kendo lidho kadhi timo romo kod jodito mag sirikal mar Kenya Kwanza nikech gin kod luoro ne ka gidhi odiechieng' alanga to ibiro tesgi ni andhoga. Nitie ji mang'eny madhi ka sirikal kocha to gidhi gotieno. Nitie mago sime. Nitie mapondo mok dwa dhi adhara. Ging'eny moingo wa joma dhi adhara gi. Ging'eny kabisa. Makata wambe nwabuok kan wadhi kocha tinyiswa ni ng'ane gini nyoni ka nyoro, ng'ane gini nobiro ka, ng'ane gini go sime dwa biro ka. Wambe nwabuoka ni to kare ang'o mosebet ka timore. Koro mano to timre kuro ng'ato tima gima nie pache. Lakini wan wawuok ni wadwa manyo gik moko manyalo konyo jopiny. Kendo kaka ng'ama omi telo gi katiba. Wan kwa dhi kuro kwa wach kode siasa. Waonge gi mpango moro ni wabro dhi e UDA. Mano ok plan marwa. Joluo ma odhi e UDA gine gisedhi e UDA moserwak negi kondo. Wan waromo kode kaka koro ker mar Kenya. To wawacho mana kode weche maendeleo. Kawake otenge mago mag siasa nyakoro mgajuang wang'ie mago matuche apaya kata pini mapachoka kama ji ariyo wito ngimagi masira mar apaya bang' lori tuomore gi nyamburko matin e gweng' ma Kimende e apaya ma Nairobi mochomo Nakuru. Nyamburko no yangore ne temo kadho nyamburko machielo to emane oromo rigiri lori manoriko wuok mbelene. Derep lori no kod mar nyamburko matin notho kanyo ka ji mamoko to tony gi hinyruok masani itimo negi thieth. Ringre ji ariyogo tere kar kano ringre ma Kijabe. Nissan Patrol imegongana na lori, alafu wale watu walikuwa kwa Nissan Patrol wawili wameweza kuaga on the spot, na wengine pamoja na wale walikuwa kwa lori wakapelekwa hospitali, wawili wao wakiwa mahututi. Mimi mali wakati nimefika hapo kwa scene nimepata watu wawili ndio wamekuwa wametolewa hapo ndani. Although sijui kama kulikuwa na wengine, lakini wenye nimesikia ni wawili wametolewa na wasamaria wema hapo. Ni accident haikuwa mzuri vile, imeua watu wawili. Gari ni overtake, ilikuwa ina overtake ndio ikapatana na lori kihead pande ya Nakuru na ikiteremka pande ya Nairobi. Enda kaparo koda boro nyakoro mgajuang bang sadek marotieno chendo eno imore medem weche go manyien mago motuche pacho ka gwengewa kachiel kod bombewa. Andika bedo mathoth ka Lydia kendo kiyudo kaka ji ndiko kotende gi weche manyien ma wakelo nyiso ni gin kodwa kendo giluwo weche gi manyien. Ng'at mane ko bendo chako ndiko ka iluongo ne Sam Jem. Wacho ni bishobe owe walo gin gichamo sadaka gi kia pek ma jopiny kale omiyo gimunjo bed ni gitimo gilem ne piny gidonjre weche mag ng'anyo. Frederick Abia Nyong'o wacho kanyo ni hento sentiere e apaya kendo sani osegi Kericho obiro Nairobi e ng'anyo bati nyisa ni aur ni mos ni kinyo chopo mani.
Haya, Olwanda mwana wa Migori wachoni ento litne mokalo ka jatend migao mar apeyini Murkomen mano Kipchumba nyalo wacho nying jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta okele weche mag siasa e sechegi ka bende Vera Vida kantiere Homabay kachiel gi Pastor Elizabeth giwacho ni gintiere chenro ni mar OIMORE giduto giketo mana wangi Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Bende no kanyo ka Antifical Juma wacho kanyo ni omor gi chenro ne kata kamano wacho ni piny oluor kaluwore gi wach mar ng'anyono makinya kendo wacho ni Kenya koro biro maliet babora moni maandamano nyaka dhi mbele kendo osewacho ni kiny wan bang'e kako osewacho no kiny wan bang'e e yor muolo kod kwe. Ka binano ka laktar ga wuok kala wacho ni mini wa ikre ne ng'anyo jok ma wuoyo go to wuoyo wan nono kasto ng'ato ndiko ne kwa bidok chien kata katek to tek wan gin mano chok Victor kantire Nyamaji Lambwe Homabay County. Nyaka no to wacho kanyo ni jatend piny Kenya wetugo kod piny tek mokalo wacho ni gidhi ng'anyo Luhano. Again Luhano ni en dokman. Luhano en gweng. Oh. Haya kato Juma Orundu mano kanyo Pastor Jadolo wacho ni en bentiere kodwa e chenro ni mar OIMORE bateno yo Samuel kawuok Naivasha wacho no mora hinya gi chenro kata kamano wacho ni jodolo go wuoyo kagima ntie kaka jatend piny Kenya osekawo gi hosogi ofuko. Weche nyuolore mopogore tabu mar Josa kantiere Baro Lengo e Lagos Siaya County number 41 piny Kenya osekawo kore kendo Honorable Kalonzo Musyoka kare ogeno piny Kenya mana kama asante sana program moro wa sana to Ruto to wacho ni mogo to Ruto dino ne te omiyo ng'anyo ema koro nyaka los godo piny Kenya. Nwagwero jowa kacha bati ni wantiere live e Facebook ayano ka gilungo ne gichangamka. Neno kanyo ka Vincent Kajomo wacho ni entiere North Nyakach mano Gemrai to wacho kanyo ni kiny enose ikore kendo dhi wuoth achiel kachiel nyaka ka jot majatend piny Kenya mano State House so chieng' wuoda hera ni kanyo iwimbi wacho ni Naivasha kendo wacho ni ntiere yo ubiro buore ng'anyo kendo wacho ni wang' ni to ongere rafiki wod legala kabiero kendo wacho ni enose donjo kaka pile adede odhiambo Georgia mano wuode Nyandema wacho Ramogi TV chopo ne gero makare kachiel gi Susan Nyariro. Kapok wadhi ywe Lydia Odhoch Soja Wurika Tieno bende wacho ni winjo makare en bende ochiko wang'e oneno bati gi Lydia neno malera ahinya rueka manisa makoranja walemo ne Kenya mondo mikiny piny kik bed gi koko kata ka ji wuotho to wuoth gi kuero kama nanya to ni dadi cool joma kiny dhi ng'anyo odhi adhiya anto tiaga soromo uma mano sama japancha nitiere Migori no se wangi wacho ni tiaga soromo uma Pito yier to wacho ni anokia kata kiny nyithinde ne bede kama ber nyithindo madhi skule pachoka mane gima chande kaeto George Henry to wacho ni ng'anyo en gima chike ma pachoka oyiego kendo wacho ni jopiny oyiene gi ng'anyo to mak mana ni en ng'anyo mantiere kod kwe oyo matanya kwa Magajuang kata kamano ka wabiro to pod wan gima thoth ahinya kwa Ramogi omiyo med mana ketega. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you. The fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar mataye chenro ni en Andutho Tieno kamora mora ma intiere kawa wacho ni ngima en mwa. Ae sigana mar ji ariyo mano herore. Hera mok nyal rumo e kindgi gi tudruok mosiko nyaka chieng'. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion e siling 490. Kopia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi.
Machiegni nyakoro mgajwang' e chenro ni mar OIMORE wadhi mbele gi weche manyien. Wang'eyo mago bende koro timore kuonde mamoko nyakoro Ramogi. Thoth oganda jo Kenya to chutho mago mayuto gi ni piny sani ywak ni ok ginyal dak ngima mawinjore kaluwore gi nengo mwandu mamedo idho. Giywak ni omuom ma giyudo kowuok e ohelni magiloko ne piny moloyo omuom monego giti godo korka chiemo, chulo school fees kod yore mamoko. Jafwambo marwa George Aoko nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Mombasa. Medruok mar nengo chiemo kaachiel kod mwandu mamoko koro chuno moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa dak e yo mopogore kod kaka owinjore. Nyocha kan gi siling 500 anyalo chamo the whole day, sani ko anyalo chamo 500. Sani chuno ni mondo odiechieng' amadh breakfast acham sapa kende. Sapa no samena kuon gomena. Omena minwa mur na ko adala. Koro nwango ni kirango kaka kodoko ka chiemo tek. Ok inyal laumu kata joma uso kibanda. Obendo uso mang'eny nikopo gubei mamalo nikopo ongo go kumoware. Tek. Adier ma Nyasaye sani kata pesa ka yudo anyalo income maratin. Pesa ka yudo kidonjo gi pesa ot kata 1000 onge gimoro amora minyalo ng'iewo. Kiseng'iewo moga achiel pesa no rumo. Kwa hivyo onge kata nyathini ok nyal dhi school. Oridore sani ok manage sana. Sani gik moko dhi malo makata wan sani biashara no wauso maji 20 sani 30 biashara sani kama kwa dhi wero ng'atno oketnwa gik moko malo. To kata bang' piny owacho singo mar neno ni giber uchumi ma pacho ka, oganda mathoth pod ywak ka gikoni piny owacho medo mana nyiedhogi kata obedo ni giseduono mondo mi gichul ushuru ma gikoni obaro gi ndasi. To wan wang'o kaka to kwanyal nyiewo mafuta. Ok wanyal nyiewo kata na kibrit oganda jo Ramogi. To wawacho ni Kenya wan kama ber. Wagoyo ero kamano kech jotelo moyier. Cabinet mno oyier. Cabinet ok nyal kelonwa rent. Cabinet ok nyal kelonwa school fee. Cabinet ok nyal chulonwa bills mekwa. Ana japuonj sani nyaka tax moketnwa hiyo mshahara no malo. Nyaka medication marwa ing'ado pesa mamalo. Kiduogo nyocha serikal wang'ado wa NSSF siling 200. Sani ong'ado 1,080. Inwango nukoro wa hinyre. Onge gimara mara mosetimo ne mama mboga. Kanyo ka oyiero Masies, nyo oyiero ji 50, nyo kwaneno mama mboga kata chiel. Kwa hivyo wanonyiso Ruto ni katicho tame to opak and go. Uchumi mar Kenya ok nyal bedo maber nikech wakelo gimiluongo i Kenya ka no ushoga. Wakelo gimiluongo i Kenya ka ne uchuki mar negruok. Ywak maket kod mano ne bende onyiedhore e kaunti ma Kisumu. Ngima tek nyowuoyo. Ochumi oidho manengo gimoro amora ni malo makaka dwa konyre onge. Iyudo ka sukari manyocha wanyiewo siling 150 sani en 180, orie 200. Mogo mayande wanyiewo 110 sani en 130. Piny ochomo kure. During campaigns president manitie sani Honorable Ruto nowacho ni muma dhi go chumi piny. Oketo muma piny, uchumi be dhi piny. Chakre muma ne ket piny, uchumi koko idho. Koro wakia ni nowacho vice versa kaso nowacho ang'o. Kaka wan joma miyo kidhi e duka chiro nyiewo gimoro amora tibro yudo ka bei ni malo ma nitie gik mochuno ma nyiri nyaka tigo kaka sanitary towels for example. Kidhi kucho tibro yudo ngima ka ni malo to mago gik mochuno ma nyaka wati. Kamoko kuom gito koro neno ni yo makende mar bero uchumi ma pacho ka en temo sundo piny owacho e yor bago ng'anyo. Wawaro mtumba oko kwa kelo ka government kao tax te. Wanaseka mtumba wa mwasidwoke od. Japiko marimbune wegi apiko. Tunego beni chulo 300 odiochieng' osedwoko ne wegi apiko. Fuel ni malo. Kwayo yudhe te kaka Raila Amolo Odinga nosewacho toke kanyo. Ni wuok tich wawuoguru joma ng'eny, wawuoguru yudhe, wadhi e ng'anyo ni. Wan kaka youth ma Kisumo. Kiny it will be peaceful demonstration. Kendo mit maratari, to lit maratari. Maandamano notim ndalo Uhuru Kenyatta nokonyowa, wadonji handshake nokonyowa. Mae be nyalo konyowa lakini kwa dhi hama to walinko kwa ywak. Wadhi to mbele ka kuber. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawaya kaunti Mombasa nyakoro mgajwang' watiri nyake kaunti wa Migori kama jo ohala makwan gi oheo prabich kwanolal banka dukni magi nyomuke gi tend kaunti wa Migori otieno ma piny orugo kawuono. Jo ohala go matimo ohala e ginga paya mag boma ma Migori ywak ne gisetemo ywak ne tend kaunti no mondo mi owene gi thuolo mondi to mano ok onyuolo lemo. Jakom jo ohala matinde sub county Masuna East Haiza Ogola wacho ni ne ok omigi milome e wichenro makamano. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Olema to kata kamano okoni milome ne osechiw ne jo halago e yor andika to kod twak mar dhok. Mana Kisumu obiro pango Migori katolo sanduku.
sanduke gi kigole odwa dhi pango gi udhi keto gi landi nga to kumoro onge kuma miye sanduk be idhi keto chiro mi usi chiemo koro governor wetugo kodwa governor omiwa direction maber to losnwa gik moko okwa biye iketho gigi japiko akwero to joge ne otamore kanyo ne wantiere olumo ne ntiere olwalo ne ntiere minister pondi ne ntiere chief mara ne ntiere gi jokanjo gi polise koro ma wadwa timo nade an kaka jatelo atemo wuoyo kodgi tok giwinja kare telo mane me gidwaro gima waneno koponi en gimuchilo ng'eyo adier to wawuore wan wauso sanduk an machung' kane auso sanduk mar maiti ombosi wey sanduk atero kanye sanduk dingi ter daladi dong jogweng'o negi to nyithindo dong deringi ochilo konywa gimia kama dhi atero sanduk giso kama tero sanduk akosa maduong sanduk ema wan go ka uso sanduk nomiwa gi jo trade makamwa dhi e onge koro mogi joka jomigori ywak ni to koro kinonjo gi sanduke dala ji timo nang'o mane miwacho no tek matin tek small nyakwara mogi moko kuom jopuonj madongo mag sikunde sekondar ywak ni thoth jopuonj mane gindiko yor kojolo koro ikawo kendo itero e junior sekondar wach marocho chenro mag somo nikech koro kwan jopuonj dok piny kendo gidong kod ting' mar menyo kendo. Betty Musindi ma en japuonj maduong' ma Bishop Okoth Mboga e kaunti ma Siaya manolose kinde chiwo mich ne jopuonjre manotimo maber e piny mar klas 12 mokalo kone gitemo matek maneno ni gin kod jopuonj moromo mana ni duol mandiko jopuonje pacho ka TSC nyaka jiw gi lwedo kendo manyo yore mamoko mag tiyo kodgi machiegni ka indiko jopuonj. Okone omagi jopuonj maromo 17 ka onge ma omedi kata achiel. Director mar somo e kaunti no Leonard Kabaki bende nojiwo jonyuol mondo sir somo mar junior secondary. When I was only a little girl, I never knew my dream. There is inconsistency in schools. So that within a short time, the teacher you have had for about 2 years has been deployed to junior secondary. This year we had 17 teachers going. That means inconsistent. The teachers you are seeing here are those we have recruited. When we shall have the next advert, they will be recruited not just in our school, in other schools. Training teachers on junior secondary education. And this is going on for 5 days so that we ensure that our children in junior secondary are taken care of. We are to keep these pupils 15,040 shillings a year to help their institutions. And also we are now providing the textbooks that are required for their learning. Wadwaki Mombasa nyakora mgajuan kama gikone tokoro en fungruok na jopuonjre Mary Atieno kachiel kod Idris Ochieng. Mayande ni pacho gwenge malikoni Mombasa nikech onge maromenda mag chwalo gi school. Ma en bang' riwruok jolony ma joluo Mombasa midendo ni Luo Professionals wuok oko mar siro sombgi bang' neno sigandgi wang' jowi mar Ramogi TV. Jafwambo marwa Mombasa Joja Oko olona wach ni kendo miyo report no yo machal kod ma. Muda ka nyithiwa tina kalo kae girwako uniform giting'o sanduke mag school gidhi to anawinjoga marach. Koro ng'ata maneno video ni asaini mondo ikonywa. Asaini mondo okonya mondo adhi school. Agombo dhi school mondo alok ngima mar odwa. Ne en lit ne japuonjre Mary Atieno kachiel kod Idris Ochieng bang' rem dhi Form 1 gi jopuonjre wetegi kaluwore gi dhier mokwako familia mekgi. Kata kamano, ywak gi ne gikone olokore buonjo bang' riwruok jolony ma onagi Mombasa wuok oko mar siro sombgi. Nashukuru sana wanalup kwa kunisaidia kwa kunipatia cheki mwaka mzima karo yangu ya shule. Nitatia bidii na nataka kuwa daktari wa surgeon. Nimefurahi sana kwa msaada wa lup alionipea na Mungu awazidishie na waongezee. Naahidi kwamba kwa msaada huu alionipa nitaenda kusoma kwa bidii na hatimaye nitimize ndoto langu ya kuwa lawyer. Ma ne ochope wang'e bang' Ramogi TV menyogie miechgi gino mane omako wang' Luo Professionals Mombasa motel ne kod jakom Pius Okech. Kono waido story mano kelgi Ramogi no wabedo piny mawacho ni kama nitiere ywak mar kwayo mar somo nyaka wabiye kech wang'eni nyathi mopuonji opuonji ne mamagi opuonji ne babagi ten mar oganda mzima. Gik madaher nyiso nyithindwa gini bende ka wamiyo riwo gi lwedo
gibende koro mondo giti matek mondo jomodong chien ka oneni tiyo matek ni biro miyo ginani biro miyo gidhi mbele kawuono nyabedo ni wan kaka wuono kiny waonge to ka gitiyo matek ma gibedo kamoro kiny to gibiro bedo gi nafas matimango mar konyo ma bende biro bang'e. Mor ma kamano ne bende onyiedhore wang' jonyuol nyithindogo ma gin mine modak kendgi kata single mothers. Umed mako nyithindo moko bende manyalo bedo gi ndhiero ka ina ma en kodoni. En mor maduong' kabisa. Adwoko erokamano maduong' ne Nyasaye. Agone jolup erokamano maduong' ahinya nikech ka ok gin to Meri pengine de koro pod ni e ot. Ni kik luor moro maki kapo nono ni ichopo kamoro ma ikwame matek. Duong'o dhoot e kinyalo ng'e ni in gi shida. Kami duong'ono e ka ng'ato nyalo ng'e ni kare ng'ane ni nonindo kech. Wane kaka wanyalo konyo. Nyithindo mwakonyogi ok giwuoge members mar loop lakini gin nyithindo nagi modak Mombasa na Mchumbi ma minegi chandre e iye ka mondo ne kaka konyogi. Idris koro dhi e sikund yawuoyi midakie mar Wa, ka Mary to dhi e mano mar Shika Adabu Mind Day School mantiere Likoni. Wabro puonjogi nyaka form 4. Omiya appeal ne jowa ma jolony mamani Mombasa wawuoguru oko mondo wakony nyithindwa. All stakeholders mani machiegni manyalo konyowa. Let me encourage them that pesa ni kwa yudo to wachulo ga directly e skunde ma nyithindwa gisome. Koro nyaka gitim BD kech wan gi emnya wan kod gi kai. Ka gitemo matek gibende gibang'e gibigi kon jok mamoko. En fungruok ne jopuonjre Mary kachiel kod Idris ka koro lekgi mar dhi skul koro ochopo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Koro wang'e dongruok mag rowere kama rowere mawuok e counties mopogore opogore pacho ka ochako riwruok ma iluongo ni Kenya Youth Federation mar konyo jiwo rowere ma pacho ka e telo kod thuolo mag tije mopogore opogore. Kora mga jong rawerego manotimo romo margi mar adek e kaunti ma Kisumu kama ne jotendgi kochakore kod apis mar ward ne chama e muma oyango ni sani koro gidwa chako wuoth manyien mar jiwore giwegi ka gimakore kod apis tend counties kod tand piny owacho ma bende ne gikwayo mondo miyo mak lwetgi e wuotho kodgi mondo mi giyud resruok kik chak ti kodgi e yore ma ok owinjore ahinya to ndalo mag siasa. So far, Kenya Youth Federation wasebedo gi inauguration e counties adek ma en Kakamega, Vihiga kendo mar adek en kawuono Kisumu. We are looking forward to partner with the county government mondo wane ni rowere gi oyudo gimoro matimo. Rowere gi kik bed ni gin dala to nitie jomosomo. Wan gi projects mang'eny monego wachake. Kendo wakwayo county government ma Kisumu kachiel kod county government ma Homa Bay. County government stem ma e Kenya kachiel kod national government. Wakwayo mondo ukonywa empower youth wetewa kaka wasewuok piny mondo waji empower kaka youth. KYF tumeungana Kenya mzima na tumeungana kwa kutetea ili tuweze kutetea haki zetu za vijana. Mnajua vyema kuwa vijana huwa tunatumika katika siasa vibaya. So huu ni wakati wetu tuweze kuungana pamoja ili tutetee haki zetu. Omadhi konyo youths being that majority of them emasani iwacho ni they are unemployed. To through platform wa yudo ni youths dhi konyore Kisumu kata e Kenya mzima. Iyeuru kama biro e ofise umewa pesa kendo ukonywa mondo wabed inaugurated nikech yudhe ema paro ni be konyo uga umbe seche ma odwaro telo. Gi kama nagombo mondo akwa jotelo mantie Kisumu County koriwre gi other offices mondo konywa mondo wang'e ratirowa ka uluongowa e yore mag tiegruok seche ka seche. Kenyans are winning big on SharpBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. SharpBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. SharpBakey.com. KMET Technical and Vocational Training College Madre Kisumu miyo jopuonjre thuolo mar somo tije mag lwedo mondo mi okonygi ne ngimagi kiny. Kepo marwa ma higa ni mar 2023 sani dhi nyime ne courses kaka hairdressing, beauty therapy, food and beverage, tailoring and garment making, computer package kod ICT classes. Ne mathoth, ywa tol e namba mar 071 11
65971 kata ndikno e email e vocational@kmet.co.ke. Kik thuolo ni bai oko. KMET Technical and Vocational Training College, the institution of excellence. Machiegni nya kwaramoga jonga weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. Tim mar Harambee Stars keto ikrok ne tugo mar osiepe gi tim mar Iran tarik 28 dwe ni e pinyno mar Iran. Motelo ne tugo no kocha mar Harambee Stars Injit Firat e romo mare gi jofwambo lero ni jotugo matugo e pinje maoko biro chako molo pacho ka mondo oriwre gi jotugo matugo e liga ma pacho ka. Bende olero ni duoko maber biro kawo thuolo malach ka dwaro mare en man jotugo mabende tugo e kor gwenge. The reality is, in the last 31 years,